yale ambayo tulikuwa tunataka. Kauke weche motenore kod jatenda piny Kenya Gilimbe Geni. Jatend jotije piny owacho Felix Osgeyo osiro kendo yango ni piny owacho keto maino e kedo kod kweth, njore kod jokuoge mag jamni e gwenge mag Nyanduat mar Hoho mar Okak. Kanoloso chenro mar rambe mane bagi kanisa mar Anglican ma Samburu, oyango ni piny owacho nigi chenro mar gero kambi mar jolweny mar tiegruok e gwengego, koyango ni mano biro konyo kelo kwe kendo ni weche mag somo, ohala kod chenro mamoko odhi nyime yo makare. Jatend migawo mar wuoth Moski Kipchumba Murkomen bende nobedo kod wach. Wakora tutapambana nao mpaka Samburu, mpaka Pokot, huko Turkana, iwe na amani na watu waishi wakiendelea na maendeleo bila kusumbuliwa na mtu yote. Na President Rais mwenyewe amesema hapa tutaweka jeshi yote hapa, tutajenga hata college hapa, training, tutaleta jeshi yote hapa mpaka mpate amani. Kadhi weche mag manyo kwe Nyanduat mar Hoho mar Okak.